ni ng'anyo mano ma osebedo ka timore pacho kae, mano moriwo mano timore chieng' wuok tich odiochieng' sabasaba ne en mano mar loko loch kosang' matimore. Achako di Hilary, itiyo kod rowere marach e pacho kae kinde mag ng'anyo, to nyalo bedo ni itiyo kodgi e yorno mano mar temo loko loch e tok chik kose? We achak gi wacho ni ng'anyo ka ne ochakore, kuku mar ng'anyo ji ne ng'anyo nikech finance bill ka ne ochako ng'anyo 2024, to kendo ji ne ng'anyo nikech ne nitiere weche mano bedo suggested e finance bill kachacha mane ok mor vijende matindo especially. But koro kaka ndalo medo sudo, nitiere jok mane hijack ng'anyo. To adieri mar wachni, kaluwore gi higni masebedo godo masedak godo Kenya kae, ang'eyo maber ni adieri mar wach mar jok ma o compromise ng'anyo kata jok moko compromise ng'anyo, sirikal ong'eyo. To sirikal koseng'eyo adieri, to sirikal yiero ka gibiro to go to the galleries kata gibiro wacho ne ji adieri. So nitie jok mane compromise ng'anyo, yes. Gidhi gi attack police stations, moko wang'o essential amenities mag sirikal ma konyo oganda, ma ok en gima ber. To kata kamano, kata be ni opposition emane o sponsor rawere machalo kamagi mane compromise ng'anyo ni, kata bedo mane sirikal emane otimo kamano, but adieri, ng'at mong'e adieri kabisa en president. President nigi intelligence ma sufficient, the best intelligence, one of the best intelligence in Africa. Ogeyo maber ka dipo ni opposition emane sponsor kata ka dipo ni gin emane gi sponsor. But gima ng'eyo, kanyocha winjo press conference manyocha former deputy president Rigathi Gachagua otimo, nowacho maber ni gin gionge capacity mar organizing gima chalo kamano. Kaluwore gi understanding mara, ang'eyo maber ni kadipo ni opposition nyalo temo pango group mora mora mani mondo biyo compromise ng'anyo, man information ma government bedo godo even prior, because government has one of the most efficient intelligence. Koro waneno two sides kae, but gima ng'eyo ni adieri man kede mantiere en ni ng'at mong'eyo jok mano compromise ng'anyo mano dhi chako destroy police stations and so on en sirikal. To gima penjore kae e kata iseyo rawere mago mag jenzi, nikech rawere mag jenzi mosebedo ka wuok oko ka ng'anyo ka koro gidwaro telo makare kaachiel kod gik mopogore opogore ma rawere osebedo ka ng'anyo ne. Itiyo gi rowere marach ema miyo koro ng'anyo bedo compromise. Nitiere kaka seche moko rowere gi emitiyo godo marach, kaluwore ni okinyi ma kawuono nitiere mana kae kod rawere mago mag jenzi. Adieri makende niya, kane jo chako ng'anyo, of course sani nitiere Gen Zs ma wan ji osekawo sides, ok abi wuondi. Ji nyalo bedo ni wuondore e internet, ji wacho ni we are tribeless and so on, but kochopo tielo 12 ka ji dhi e electoral process, koro di ji koro chomo yiero, tiere jok ma dhi yiero ka sirikal kaluwore gi policies ma sirikal ma suggest mar persuasive to them, nitiere jok ma dhi yiero side opposition. Koro ok wanyal riambo ni ok ti gi rawere, ok wanyal riambo ni ok ti gi Gen Zs. Iwinjo? Ke Gen Zs themselves gin ema giyiero niya, an kaka Hilary Ojwang kasomo policies ma opposition suggests, mage ma awinjo kamora kaluwore kaka kuma dwaro ni Kenya obede. Kasomo policies ma sirikal mage, to kidhi ijoin sirikal, gidhi tiyo kodi, of course, nikech gidwa ni gi med ji mang'eny e camp kocha, donge? Kidhi join opposition, gidhi tiyo kodi kocha. Koro in either way, either side ma Gen Z mora amora dhi yiero ni dhi bede, nyaka ti kodi kanyo. Koro adieri makende en niya, ji titiyo godo, koro gima penjo maduong' en mani koro itiyo kodi e yo machal nang'o. Yena mor mondo mi arwak Cindy